Yes. Governors mawuok Kaluo noke kod Mheshimiwa Walo kabisa. Emomiyo anadwa wacho ni ano kaneno gino oken investments forum. It's a discussion around investments. Nikech aseneno program mare. Nitie gik mang'eny moongego. En program ma ng'eny ne jo sirkal madhiye to gi jo siasa. Ema neno kadhiye. Okapari ni gintie paro moro manyien ma jo sirkal to gi jo siasa mapacho ka boro miyo ji around keto mwandu. Nikech kapok giwache ga kamo kuonde buduto te magilose. Tang'o mawacho ne gini ndalo ariyo ka gibet Siala Resort to kore ka gibro bedo gi paro manyien maleo maler mar keto mwandu. Paro mar dongruok mar keto mwandu mar piny Luo nosego e bura mano keto nyaka blueprint mar Kenya Kwanza. Bura notimore kanye? Nairobi. Oro wadware ground emineno kiwacho maber ni senior ma pawi. Oro senior de wanene program nikech ma pawe. De wanene kanyo mondo impact. Ngado nyingise ni mugshots mag jo madhi chiwo twak ng'eny molo chuny wach midhi wach. Nikech VOJ kidwa timo keto investments forum to ma bende ndalo mane Homa Bay timo go nwago mbaka gi Governor Gladys Wanga mapenje. Lwasi mar keto mwandu iseloso maber malomo nade. To bende nitie ji mose experience. Maka nitie ng'ato maketo mwandu Kisumu sani. To mage jok mandi keto to gone ji mbaka ni an Kisumu ka. Kama mage incentives mayudo kwa kuom county, mage incentives mayudo kwa kuom national government, emomiyo keto billion dega turi ka. To kikao platform timiyo jo sirkal, timiyo jo private sector, no goe mbaka. Okaparie kanitie paro manyien ma jogi nyalo kelo. Gibro kelo paro miluongo nang'o textbook ideas. Gik monego tem. To investments ideally any agmos angena ka oseche mang'eny ajaloso ga mang'eny to duogi oidha. En environment miketo. Ka ng'ato dwa dhi keto rice milling plant Homa Bay. Incentives mage mantie. Factors of production, king'iyo land. How easily is land accessible? How easily is human capital? Mago jok madhi tiyo manigi lony mar tiyo rice milling plant niti. Mage gik mi showcase. To joketo mwandu biro to kone gima jo siayo wacho ka ber. Nikech king'iyo program to the last day omi governors wang'wen 10 minutes each. Ni mondo wachi opportunities that are there in counties again. On the last day. So this is talk shop. Ena talk shop. En gima nidwa temo initially mar temo chapo ji. Emomiyo nobedo cancelled ka siasa temo ng'o akere keke higa mokalo. To ka koro nye ji broad based ni owuok to yuda another opportunity mar time. Okaparie no the yield results. To ko yield results to bende ber. But from where I see it, Sani, okaparie. We must not also be alive to the fact that ne wanyalo timo stock taking. Ne mosi timo de pinyi duoge. Nyaka ne gibedo osekelango. But eyo machoka hinya never no kabibi thuolo nikech obado tunga hinya ni Sarai.